Kawadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto okoni okobiyie ni ng'anyo mag lweny dhi nyime pachoka. Ruto mane twak e kinde keta yanga mbalariany mar Mbuyi e kaunti ma Machakos owacho ni ng'anyo oseduoko piny Kenya chien ahinya te ohala kod dongruok ka okoni en kinde mowinjo jotelo duto moyier oriwore kendo tii kanyakla kod piny owacho mamalo mondo mi gichop dwaro mar jopiny. We are a very competitive country. We are a country that has a lot of talent. A big pool of ideas and knowledge. We will compete our ideas, we will compete with our ideas, we will compete with our knowledge, we will compete with our positions, but we will never compete in violence. Please, that one, I have said, it will never happen again in Kenya. Mambo ya vita na kupiganisha watu hapana, haiwezi kuendelea tena kwa hii Kenya. Hiyo tu tukubaliane. And whatever it takes, we will mobilize whatever resource to make sure that we secure the lives of Kenyans, their property, their businesses, and make sure that Kenya is firmly on the foundation of a peaceful nation.